bendo penjo kanyo ni ang'o ma ukonsida sama ukawo nonro makama, tukawo ndalo marom nade e kinde ma utimo nonro makamano kata thuolo marom nade? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo wadok chien matin mondo mi ang'is jothurwa, atem lero ne jothurwa mondo winj wachni maber. Ka penji ni ibedo e ngimani isebedo kod jomiriwo godo ng'ango adi, to ng'ato jahigni 40. Ng'ani samoro nochako donjo e weche mag dhi e ng'ango ni ka en jahigni 20. En gi nyako mosiepne. Nyako mosiepne noko kendo. Bas udugu kendo samoro were gi jaode. Mago ji adi? Mago ji 2. Udugu kendo. Mago koro ji adi? Ji 3. Now, wadhi kamano mochopo higni 40. Mane mwawuoye, ok wawuoye ni ma e gima timore sani. Mane mondo nikech wan ng'iyo practices mag sexual activities. Yes. Mondo mi wang'iyane to bende onyalo answer problem machielo, shida machielo mwaneno kama chielo ni. Koro miyo ok en kaka jo Kenya kawe ni. Atemo mondo awach maler ni gimwa wuoye ni ok en giro dichieng' achiel, ok en gimo timore e muda mar higa achiel. En gik partners misebedogo e ngimani te. Mane mwawuoye. Machielo mopogore gi mano mar ng'at machielo. Bas. Seche mwatimo nonro ni na wacho